Yes. Mheshimiwa John Pesa isebedo kata ni bedo jaod bura kuom kinde moko. Be niparo ni od bura nyalo konyo ahinya e neno ni otegi EACC kachiel kod ODPP e wechego mago mag kedo kod mibadhi? Joyce, mano I think is a trivial question. Ndalo mane wan e bunge cha to ne wan jobunge. Weche mag mibadhi gi ne ok makwa bunge. To nikech aparo ni Kenya masacha ne en Kenya ma corruption ok nobede mang'eny. Gima timore sani nyaka wakwa jopiny mondo yie mondo chiwre. Sama jopiny dhi yiero ging'e ng'ama gidwa yiero. Japiny dwaro ng'ama koyiero to dhi chung'ne, dhi miye luor, dhi tiyone maber. To jogi ok gin jok ma wa import mondo gichung' e gwengegi. Gin joma jopiny ong'eyo. Omiyo jopiny mado yie ni sendi miwinjo kaka wachi ni kani ting'eni wuon piny en ng'ama duong'. Mondo wache no wuon ni nitie kosa bunge ma wabunge okethore. Ok en gima wanyalo kawo for granted. En ni nyaka bed ni en gi evidence moseyudo. Koro ka bunge osegik e stage moro ma gin ma koro ginyalo nyayo mibadhi, then iyiero gi nang'o? De wayude yo. To yo mwanyalo timo wen gik moko ariyo. Wakwayo political parties kaka wadwa wacho. Jok madwaro gigi onge gima gisetimo ne political parties maricho. Kata ka ji nochwanyore to weru. Political parties ong'e ng'ama nyalo bedo gi ndhadho mar tiyo ne jopiny. Joma yiero jopiny, ka koro gik yiero, ka ng'ato biro nigi sendi ma bende okwalo, kik iwe ma ok ichamo. Kawa. To ka gike yiero ma koro idwa yiero ng'ama in ema odhi chung'ni, odhi protect your welfare kaka ng'ato. Please yier ng'ama iparo ni oromo gi kom idwa yiere no. Obed MCA, obed governor, obed ang'o. Magi ma gima biro konyowa. Wacho ni EACC gi ODPP gore koni, samoro wan ok wanyal time. Nikech joma nyalo time en na bunge cha luongo referendum mondo walok chike mag Kenya sani. En gima ok yot. Mano kende manyalo loko gima nitie sani. Gimoro ni bunge dhi loko kata senate dhi loko mano to ok timre sani. Nyaka waluong mana referendum ikinyalo lokogi. Luongo referendum no gi sama koro wantie ni mwadwa dhi yiero ni ok en gima yot. Koro andi na kwa bunge wadwa. Kopo ni jaduong' cha president nyo ko wacha diri ujoma beyo. Yeuru mondo ubed joma beyo diri mondo wa make sure ni gik matimore maricho e Kenya ka EACC okawo gi ni tero gi e court, kik wadonje wawegi giti independently. Mondo giyud enough evidence, giter these evidences ma kodhi kucho to joka dhi bedo gi gimo miyo chik omiyo gi ni mondo mi ng'ato punishment.